Migao mar arita kaachiel gi migao mar somo chako chenro mar timo apedha e sikunde ahinya to mag sekondar mondo mi oduok piny kwan mar jopuonjre matiyo kod yedhe ma meroji. Jalup County Commissioner ma Woodley, Janet Chirchir, koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni kind higni 12 nyaka 17 ka jalup jopuonj ma Moi Girls to yango ni kwan jopuonjre matin ma gisebedo godo gi chandruok thothne tiyo gi ndawa kaachiel gi nyasore. Judith Omondi lero wachni. E dwe ma okwongo ma jopuonjre donjo e skunde, ahinya to mag sekondar, migao mar arita kaachiel kod migao mar somo ochako tiyo kanyakla e timo apedha ne jopuonjre manyalo luchore donjo kod yedhe ma meroji e kuonde somo. Kawuono e kaunti ma Nairobi, migao ni ochako kod skund sekondar ma Moi Girls Kibra kapok gidhi kuonde mamoko, kendo ka jonyuol mane okelo nyithindgi ne ochun kod pedho mwandgi duto mari yango gik ma jopuonjre go oting'o. I was wondering maybe my daughter maybe has something and I didn't know, but I was quite confident. We feel that exercise is very necessary because at a school like this and with these kids, we need to tighten this fight against drugs. Kaluwore kod duol makedo kod yedhe ma ok opodhi e pacho ka NACADA, achiel kuom jopuonjre 50 e pacho ka mag skunde sekondar yangore ni osetiyo kod yath ma meroji mar heroin. E skul ma walimo kawuono, jalup japuonj maduong' yango ni ndawa kod nyasore ema osechandogi kod jopuonjre ma osekelo midhiero e skundno. The drugs that we have cigarette, a few cases of bangi. So we are glad that the government is on board assisting our schools to control this menace. Report no bende yango ni atamalo 46 mag jopuonjre mag mbalariany osetemo tiyo kod yedhe ma meroji, ka jalup County Commissioner ma Woodley, Janet Chirchir, ma en achiel kuom apisas mane timo apedha kawuono koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni e kind higni 12 nyaka 17, skunde ma Kibra pod ni e rameny mamalo kalore gi rang'iny mamalo ma pod changa chwakore e alworano. Kibra sub-county, we have a lot of drugs. We have a lot of illicit brews. Kuna changa mingi sana. And that one, and also there's a lot of school dropouts. Like within Kibra sub-county, even if you walk today, you will realize that you will find a lot of youth who are idling around. Actually, when it comes to cases, especially for the learners, we have as early as 12, between 12 and 17. Nyaka sani maromo jo Kenya milion 3.2 tiyo kod yath achiel kod kong'o ka otelo e listi, gino ma jatend piny William Ruto e twak mare e chak higani ne oyango ni nyaka tieki. Alcohol remains the most widely used substance with more than 3.2 million current users. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. This crisis demands decisive national action. E kinde ma apedha ni dhi nyime skunde, tich maraput mar migao mar arita bang' romo kod jatend piny bende dhi nyime. Achiel kuom tija pod ni en neno ni ji ma yedhe oseketo ngimagi kamarach oduoki e lai makare kokalo kuom thieth kod twak, chenro ma jatend piny ne okoni okumba mar thieth mar SHA biro konyo. Judith Omondi, Ramogi TV.